Wadhi nyime nyakwar Ramogi ka wawere gi mano mar Tuju kanyakla kod commissioners moko mag IEBC. Wadhi e andiko mag duoko ng'ur manochwal ka ikwedo kata ka iketo to e yiero mar jatend piny Kenya manolandie William Ruto kaka jaloch. Pogruok medo nenore malach ei duol mar IEBC ka duoko ma ochwal ne doho e lo duolno bende gin mago mokikore. Jata tije mar IEBC Marjan Hussein Marjan kokalo e andika mare mar duoko ma ochwalo ne doho okoni IEBC ne oluwore gi dwach chik motelo ne nyaka e kinde yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8. Ka koro odong' mana seche manok to joyal buche 7 mag doho mamalo mogik bedo e kombe 7 moseketnegi mar chako winjo bura mochwal kotenore gi duoko mar ombuch jatend piny. Jata tije mar duol ma ochung' ne yiero IEBC Marjan Hussein Marjan bende ochwalo andika mar chung' mar IEBC e wi seyo moket kuomgi kotenore gi yiero ma tarik 9 dwe mar 8. E andikano mar duoko mar ng'ur mane ochwal kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jalupne Martha Karua moketo IEBC kaka jaduok wach mokwongo, jata tije ka IEBC Marjan Hussein Marjan wacho ni kaka IEBC ne giluwore kod chike e kinde ikruok tayo yiero nyaka e kinde mane duoko landi kaka chik dwaro. E andika mare ma otisi ni affidavit, IEBC kokalo kuom jata tije Marjan Hussein Marjan okoni tarik 14 dwe mar 4 2021 ne gitimo kaka chik dwaro kendo lando mondo ng'ato ang'ata kata kambi moro amora mani kod nyalo mar konyo gi lony kod chenro mag tayo yiero mondo mi otim mano ka kembe 5 ne ooro kwayo. Kembego ne gin Indra Solutions Technologias de la Information, Smartmatic International Holdings BV, Genki Solutions BV, Laxtons Group Limited kod Africa Infrastructure Company. Kendo ni bang' timo nonro margi, ne giyudo ni kambi mar Smartmatic International Holdings BV ema nonyiso nyalo mar konyo e yiero mar piny Kenya. E andika manenore ka gima gilo wach mar Abdullahi Mohamed, wuon kambi mar Seamless Limited, mane jopiny Venezuela manomaki e pacho ka ne wacho ni obiro neno gi mwandu mag IEBC. Marjan oyango ni Smartmatic International Holdings BV ne tiyo kod kambi mar Seamless Limited kaka jalwetgi e pacho ka. Giyango ni kambino ne chiwo chenro mag tiegruok kar kano mwandu mag IEBC, yore keyo mwandu mag IEBC e kuonde mopogore opogore, jiwo lony manyasani mane masinde mag yiero dhi tiyo godo e kind mamoko. E it oboke mar duoko ma IEBC kokalo kuom jakom margi Marjan ochwalo ne doho kotenore gi bura ma omaknegi. Giseyo bad obila ma thurka kuom ne mako jopiny Venezuela 3 mane gikoni ne oor gi kambi mane gimiyo orak mar Smartmatic International Holdings BV kendo ni mwandu mane jo Venezuela go oting'o ne ok nyal chocho yiero. Kaluwore kod IEBC, Smartmatic International Holdings BV ne omi ting' mar chiwo tiegruok ne apisas mane dhi tayo kuku mar lony mane itiyo godo e yiero, jiwo nyalo mar lony mane IEBC tiyo godo mondo oti makare, bedo gi nyalo mar loko kuku mar kaka lony mar IEBC ne tiyo systems configurations, chwalo e pacho ka masinde manyango jogo ombulu KIEMS kit e kind mamoko. Ka kuom mano, giwacho ni jopiny Venezuela go ne ok odonjore e yo moro amora gi yiero mar Kenya. E wi weche mag goyo chapa otese mag goyo ombulu, IEBC kokalo kuom Marjan Hussein Marjan owacho ni kambi mar Info Lycos Hellas SA manomiyo orak mar timo mano ne otimo tijgi kaka winjruok ne oketi. Giwacho ni kata obedo ni ne gigoyo chapa form 34A nyadiriyo, achiel kende mane oti godo bang' josiasa golo ng'ur, kendo ni ne gin kod nonro maling'ling' mane nyalo mono ng'ato ang'ata kopogi. IEBC bende okoni form 34B ne oyang kod jochung' kata agents mag jolar kom tend piny Kenya kod duond buchegi maonge kaka ng'ato ne nyalo luchore matim migange ombulu. E andikano kokalo kuom kuong'ruok mar jata tije mar IEBC Marjan Hussein Marjan, gikoni duoko mane owuok e kuonde luto ombulu kokalo e form 34A kod mane oland godo duoko e kar chung' od bura kokalo e form 34B ema ne giriwo kendo giloso duoko mane oland godo jatend piny Kenya kokalo e form 34C kendo ni onge miganga moro amora manotim e duokono. Kata obedo ni kweth ka kweth pedho e nyim doho gik ma ging'eyo kotenre kod duoko mar ombuch jatend piny yiero ma tarik 9 dwe mar 8, doho ema koro ni kod ting' mogik mar biro yango kendo keto e lela ne jo Kenya duoko mar bura mar yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ma higani.